home. Koro gima timre ji dwaro niya mondo mi the public obed gi confidence e odwa ka. Nyaka wachak gini e odwa ka. Onge wach go buru. But baba notho. To constitution wacho maber. Article 6.22b. Ka the party leader mane baba cha nitiere otimre nade onindo. Gimonego beni timore onego beni bedangowa election ok selection. To samani yero buru agile chieng chande no keta as an interim member. To ko gimane timore Mombasa miwacho ni koro buru official chairperson. Wan wayo party mwasebedo kwa fight ne. Nikech ji okoneno nango ODM bedo gir family. To koda ni ji nenien gir family. Baba notho ka fight ne demokrasi. Ande ka jeshi la baba. We watim gima baba notho ne long live the crown. Bodoro mana demokrasi mano kende. Mane gima yuago. Mane gima wayuago. To kata Winnie no wacho maber niya. ODM was born out of protest. ODM was born out of the street. ODM was born out of the bloodshed. And you know, so many people died for ODM. And ODM has been fighting for one main thing. And this one main thing, democracy. Koro, to one good students, Magbaba, na wacho ni udhias peaceful. Toka peace otamre, use of violence and war. Protest. Koro wado man oburo di, onge shida go buru. Oburo di, mondo ODM team, the election structure, the structuring body organs mag ODM, obed oluong bura, giwach ni wan, we waluong election. Toka giyero ni oburo en, jopiny bro bedo gi confidence mar ODM. Mane gima wadwaro. Nembu dono chako lar kom mose miye sani. Onyalo laro. Yeah, ko believe in himself. Yeah. Tango miwacho ni ude wuok buodalo pradek. Wuok ude gani? Iwinjo gima timre Trevor. An jeshi la baba. Ahero baba engimana. Onge ngasero maloyo baba.